Ng'anyo madwaro ratiro ne mane jandik mbui Albert Ojwang mano itunge mane lweto bila ne obagi chuny boma ma Nairobi. Jong'anyo ne odina paya madongo ma Nairobi nyaka log tich mar obila ma yudore Go House ka gidwaro mondo jalupo gaye mar obila Eliud Lagat ogwetao. Lal maduong' ne onene kinde ng'anyo no makamano kamoting'o geche ariyo ka jafwambo marwa Armstrong Osutwa mioler. Rakruok mapek ne oneno e kind obila kod jong'anyo chuny ma Nairobi. E kinde mane jatend migawo mar omenda John Mbadi ne hikore mar chopo e od bura mamalo kowuok e apise mayudre log tich mar migawo no, ng'anyo mapek ne dhi nyime e ranga apis no. Kaka sa sudo, ng'anyo no ne omedo metni ka obila no medo kedo kod jong'anyo. Kata obedo ni ne gitemo tiyo kod iro malungo wang', obila ne yudo pek e geng'o jong'anyo go mane donjo e chuny boma ma Nairobi katiyo kod apaya mopogore opogore. Ng'anyo ma kamago ne omedo tedore kendo kelo lal bang' ka moko kuom jong'anyo temo wang'o geche mag kambi omenda mar Wells Fargo. Ne ochuno apisas mane rito geche go mondo ba magine kor lwasi mar temo keyo jong'anyo. Kata kamano, jong'anyo go ne ohewogi kod teko ka giwang'o gari achiel e apaya man Kuruma ka gari machielo mar ji giwegi bende ne owang'. Nope mag choko taka mane okete chuny boma ma Nairobi mar bero alwora gi sirikand kaunti no bende ne okethi ka jong'anyo go ne ochweyo ketho nyaka teyni manie bath apaya. Motelo moko kuom jokedo ne ratiro kod rawere mane ng'anyo ne ochako ng'anyo mamuol kinde machuok kende kapok ne joma undu donjore kendo kelo lal. Ng'anyo no ne odhi nyime odiochieng' ka rawerego ne buogo rucho chenro mag somo bajet man dhi nyime od bura ka gidwaro ratiro ne Albert Ojwang mane owito ngimane e lwet obila. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Kapod wantiere weche motenore kod